Nyakwara Mugiajwang dakika en 39 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet Matai nyinga Joyce Oduor. Wantiere kae kod gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Weche mag gazet omiyo pek waseng'isi ni opogore. The Standard omiyo pek mago weche mago mag jotelo kata jotend migepe moko man omako lemo madito e sirikal moko winjo bende gidonjore weche mag siasa. Kata kamano osebed ka ineno ka gitemo soko tiendgi weche mag siasa e pacho kae. The Standard koro kete kae ni keep off politics. Geto picha mano mar jotend migepe Musalia Mudavadi, jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen, jatend migao mar thieth Aden Duale kaachiel kod ogai mar obila Douglas Kanja. Daily Nation to koro miyo pek weche mopogore opogore, weche mag thieth, weche matimore pinje maoko kaachiel kod wechego mag siasa. Antiere kae kod Sharon Ong'ao mar mondo mi walith gazet. Sharon, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet okinyi ma kawuono adwa ni wachak kod gazet no mano ma Daily Nation mar mondo mi wang'e ane weche mopogore opogore magimiyo pek. Anno ka gimulo weche matimore e pinje maoko kanyo mano kotudore kod jatend piny Cameroon mano manyien Biya. Miwacho kanyo ni ojahigni 92 sani koro yombo e tielo mano mar aboro kaka jatend piny mano mar Cameroon. Okete kanyo ni Biya 92 wins 8th term in Cameroon sparking riots. Kopogore kod mago kwach kiche bende nyaka sani koro oseyudo simbe mag ong'we yamo makoro itudo godo jomoko makoro ne otudore kod yedhe mamero ji mayando yudi e gwengego mago mag Mombasa. Kopogore kod mano nitiere weche mag thieth mano kotudore kod kaka telo mano mar pinyno mar Amerika kokalo e jatend piny mar gi manyien mano Donald Trump nyaka ne ochung konya mano mabire pacho kae mano mar USAID sadi koro liekore ni wach makamano nyalo thiro ondamo ma piny Kenya osebedo kagoyo ahinya to e kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Anno ka wach makamano gazet ma Daily Nation omenye kalore ni gin moko kuom weche mamulo oganda nikech wang'eyo ni nitiere oganda mathoth e pacho kae manitiere kod kute mag ayaki. Anno ka wach makamano entiere it gazet ma iye mano mar Healthy Nation magazine. Mane wach madwa nachak godo Sharon. En wach moro mamako dhok nikech nyalo paro Joyce aparo ni sigana makama bende wasetime kin thuolo mar dwe mokalo. Nyalo neno ka oganda ma bende nitiere kod kute mag ayaki nuwuok oko mar ng'anyo ne okumba mano mar SHA. Nikech kocho ni kana gitiyo kod okumba mar NHIF pim mano mar timo viral load testing nok chulga sani koridoro mar mondo mi gichul siling 3,000. Bende gima mako dhok en ni kalure kod magayaki e pachoka wang'e ni kinde machon bende yudo yedhe ni yudo mana mayot idhi kanyo kata mana dispensary kata mana iwacho ni clinics opogore opogore yedhe makamago na yudore e yo mayot. Sani iwacho ni yedhe koro nok e pachoka ginok Nyakwara Mugiajwang machal ka gima nikech iwacho ni nyaka sani iwacho ni previously chon nagiyudo yedhe maromo gi kata mana dweche 6 sani koro yedhe makamago koro medo bedo matin to bende iwacho ni kisike dhi bende hospital kinde ka kinde wang'ino omenda mitiyo godo bende odhuro. Wach makamano menya e ite mar 4 gi mano mar 5 e ite ma iye mano mar Healthy Nation anno ka odadho oganda mopogore opogore pachoka ma bende odak koda kute mago mag ayaki ginyiso midhiero mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe. Ondika ni fighting to stay alive HIV patients grapple with new costs and fewer drugs. New costs gi en ni seche ma bende dhi tim kipimo viral load mar neno ni midhiero kata mana midhusi makamano ong'eny koso tile del koro moko bende ok pim nikech pim ipimo gi siling 3,000 en achiedh nade makoni kod kocha koro Joyce. Nyaka sani Nyakwara Mugiajwang inyalo somo wach makamano e ite ma iye mano mar Healthy Nation mano mar it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Anno koket tipo mago mag jo Kenya mopogore opogore mano yie mar chwalo sigana margi ahinya kokale midhiero masane gi kale mar koso yudo thieth makare kokale okumba mar thieth mano mar SHA kata bedo ni nyaka sani no yang ni okumba mar thieth mar SHA bro bedo ka konyo gi makare to wachno mano mar pim mar viral load e achiel kuom gigo mar riwruoge mopogore opogore makedo ne ratiro mag jogo manitiere kod kute mag ayaki e pachoka osebedo ka temo chwalo mar mondo mi SHA okava kata one kaka nyalo kawo ting' mano mar pim mar viral load. Wach makamano Nyakwara Mugiajwang inyalo somo e Healthy Nation e ite mar 4 kaachiel kod mar 5. Anno ka Healthy Nation kanyo bende gimenyo tuoche mopogore opogore ma Nyakwara Mugiajwang bende nyalo somo. Sharon, kwa dhi mana mbele mapiyo piyo nitiere weche ma bende pod otudore kod
weche go mag somo. Kata kamano adwa ni it gazet mar ariyo, mano mar gazeti mar Daily Nation, kapok wang'iyo weche mamoko manitiere gazet. Anno ka it gazet mar ariyo kanyo omeny kaka wanyalo wacho ni kaka jogo manitiere boma ma Nairobi kae osebedo ka temo mar mondo mi one ni giyudo chiemo margi mapile ka pile. Okete ka ni bread from the jam, Nairobi's hawkers risk it all for a living. E kinde manitiere jama e wang'apaya anno ko chiu ranyisi mano mar Thika Road bore Nairobi kae. Inno ka e kinde ma koro nitiere jama kata nitiere dhugruok mag nyamburko e wang'apaya kacha, to kinde mathoth wajaneno jogo ma gin jo ohanda aswekra kata hawkers ka koro giwuok oko gitemo mar mondo mi gine kaka giriore e dier nyamburko makamago mar mondo mi gine kaka giuso. Ochiu ranyisi mar kit omenda mamoko kuom giyudo, chiu ranyisi mano mar Jennifer Nakuhalo manyaka sani koro wacho ni en achiel kuom jogo ma en ouso e bath ndara Mathare kocha, ok en hoka. Wacho ni omenda ma seche moko yudo en 1,000. Wantiere kod Alex Okumu en ouso Thika Road, en ja ohanda swekra. Odiochieng' makare wacho ni onyalo loso omenda madirom 5,000 kachiel kod sigana mamoko mabende omeny kanyo. Sigana mamoko mabende aneno komenyo oriwo nyaka mano mar jal mawuok e piny Burundi mong'ere kaka Desea mabende wacho ni kanyo ni en jahiga 35. En bende osebedo kotimo ohanda swekra mano mar uso football, wacho ni mpira mago mabende nyithindo gweyo. To kata kamano wacho ni ochiwo saa 11 gi nus mar okinyi mar mondo mi ochope apaya. Osebedo ka entiere apaya ma Muthaiga Square mano e gwenge mago mag Mathare National Hospital karo saa 12 mar okinyi. Sigana makama kotim gi Jackson Ngari kanyakla kod Michael Ochieng. Menyo kaka johanda swekra osebedo ka keto ngimagi e kinda kuro gi Asumbi mano e boma ma Nairobi mar mondo mi giyud iwacho ni mkate mapile ka pile kata mna mar mondo mi giyud omenda. Kata kamano Joyce wasebedo kwa neno kinde ka kinde ka jam kata mna dhugruok mag nyamburko nitiere. Nyiso ni kanye maginyalo use mapiyo piyo. Tingini giuso mapiyo piyo samoro bende waseneno kata mna kintolo mosekalo johanda swekra mabende osebedo kata mna kituomo gi nyamburko nikech moko kuomgi ka Thika Road. Ngeni Thika Road koro lore kaka speed man nikech oktor wacho ni traffic lights mabende nitiere. Lore kaka jam nitiere uka ginyalo uso mapiyo piyo. Moko kuomgi bende waseneno kinde mosekadho ka gilao omenda samoro giseuso mwandu to jal ma giuso negi poko chulogi. Kata manacho ne en poch gi pak nikech bende tije bende nitiere manok e pacho kae. Ai kopogore kod manit gazet mar adek kanyo bende nyakora mogi jwang nyalo somo inside the hustle of a matatu driver. Ochiu ranyisi mano mar jariemba matatu bore Nairobi kae mano Peter Mushiri maja higni 35 oyang kanyo kako jachiew saa 10 gokinyi mar mondo mi odhi tije mano mar bedo dereva. Wacho ni kinde makoro gitiyo okinyal riembo ka imera bende kichopo kacha okinyal ngado kata okinyal ngado dereva wadu mano kotudore kod kaka sako margi tiyo mano mag derepe. Kopogore kod mano Sharon adwa no dhi it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. Wang'eyo ni penja mago mag Kepsea kachiel kod KJSEA nochakore ayango odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro duol mochung' ne penje pacho kae nyaka ANEC osechako temo gino miluongo kanyo ni smart locks ma giyango ni bro bedo ka dino rode mago mag kuo mag penj e pacho kae. Wacho kae ni pilot kata tielo mokwongo mano mar temo ka smart locks makamago bro bedo ka tiyo yo makare. Osetemne containers 250 mano ewi containers 642 ma itiyo godo e kano penja e kuonde mopogore opogore pacho kae. Wacho ni smart lock makamano yango e kinde ma penj bro bedo ka wuoka e container kanyo achiel kachiel kitere nyaka e skul kendo bro bedo ko track kinde mochopo e skul kacha nyaka seche mangi duoke e container kacha. Wacho ni magi mana moko kuom okenge ma migawo mochung' ne weche go mag somo kokale duola ma otayo penje pacho kae NEC temo keto piny mar mondo mi one ni kuo mag penj ok obede pacho kae. Nigi Joyce kinde mosekalo waseneno kwa neno achiedh ne mopogore opogore mabende biro koda kuo mano mar piny nyaka gisani e kinde mabende koro ochak tem smart locks kata mana kifunde mabende othedhi e yor lony manyasani mago mag yawo container. Parne kinde mabende yawo containers makamagi gi smart locks Jonek kowuok e command center margi ngeni kiful makama to yaw sadi. Sani wangeni kifunde mitiyo godo gi sani iluongo ni double lock system. The double lock system makamano iyawo gi sub county director kanyakla kod deputy county commissioner mane kaki osebedi kitiyo godo gi sani. Kata kamano en mana geno marwa ni smart lock ni biro bedo ka konyo mar ngeni penj ni no yaw sadi samoro kana no kwale e yo machal nade. Sani mana kaki wacho osechak tim ne tem
e containers 250. Wang'eni wantiere koda containers 642. Magi gin chenro ma bende duol mar NECO biro godo mar gayo kuo mago mag penj e pacho kae. It gazet mar abich kanyo bende pod aneno ka pod omeda mana menyo wechego mago mag timo penj e pacho kae kama ondik ni jopuonjre mago moheo 3 million sani koro timo penj maggi. Iwacho ni over 3 million learners sit national assessment. Mano iwi mag wang'eyo ni nitiere jopuonjre mago maderom 9,996 gi 78 matimo penj mano mar KCSE. Wantiere kod 1,1.2 matimo penj mar KPSEA kachiel kod 1,1.3 matimo penj mano mar KJSEA. Wakoyo negi hawi maber e kinde magidhi mbele kod timo penj. Kodhi mana mbele mapiyo piyo Sharon, it gazet mar 8 mar gazeti ma Daily Nation. Ite mar 8 kanyo nyaka sani koro gikone wanyalo wacho ni migao mochung'ne wechego mag tudruok kod pinje maoko e pacho kae oloso kotudore kod kit tije ma ok ni kare mosebedo ka liekore ni nitiere kaka jo Kenya moko sebed ka iwuondo mar mondo mi odhi oti e pinje maoko, to gikone giyudo ka gitimo tije ma ok ni kare. Ondike kae ni Kenya Russia talks to end shady jobs. Nyaka sani koro moko kuom tije ma koro iwacho ni e kinde mane giwuok e pacho kae ni wuondo gi ni gidhi timo tije mago iwacho kanyo ni high paying jobs kata tije ma ichulo omenda manitiere malo kaka tijego mago mag hospitality, logistic kata construction. Kata kamani iwacho ni jo Kenya makamago kosewuok e pacho kae ni mayo gi passport maggi kaito gikone giyudore ka gin jolweny makoro kinde mathoth gine ma gintiere mbele kacha kata wacho ni gintiere warfront e kinde makoro ji odhi e lweny ahinya to e kind pinyno mar Russia kod Ukraine. Sharon, to magi wasebedo kwaneno e pinje mopogore opogore, Abu Dhabi, Dubai e kind mamoko. Nyaka sani koro Musalia Mudavadi ma bende en jatend migao mochung'ne tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko maoko koro wacho ni gisewinjo ripode mopogore opogore ma bende ute fwambo osebedo ka chwalo kaka piny Kenya gibro bedo ka giloso koda piny mano mar Russia mar keto girimiti makare mar neno ni Kenya mawuok e pacho ka dhi e piny mar Russia otiyo tich malong'o. Ywak osebedo bana Jesse Mnaka kisewacho ilombogi gi jogo ma bende osebedo ka ndiko gi tich ka gisechopo e piny Russia kanya kor Mgajwang koro iterogi mar mondo mi giriwre e lweny mano mar piny Russia gi piny mano mar Ukraine. Nyaka sani nitiere oganda mopogore opogore ma bende osebedo kidao dhogi ute fwambo bende osebedo ka manyo sigana makama ka gisechopo nyakor Mgajwang gin tije matek ma bende gidonjore kata mna chudo bende ok chudgi e samo winjore e kin mamoko. Aparo ni piny Kenya koloso koda piny mano mar Russia mar neno ni lai mag tije motim ni kare bro bedo wach makare. Ang'ene chudhe osebedo ka wuondo oganda mapacho kae. Wacho ni agents mabandia maseche koro tiyo kod yore moko maleng'ling eno ni giwuondo jopiny. Kata kamano ja migao mochung'ne wechego mag tudruok maoko osebedo ka wacho ni chenro magisechako sani koro osemiyo jo Kenya mathoth oseresi kowuok mano e military bases kata kuonde mag lweny e pinyno mar Russia kendo oselosnegi oboke manyalo yienegi mar mondo mi giduoge pacho kae giriwre kod familia magi mapiyo piyo. Adwano dhi it gazet mar 10 piny kanyo nitiere wach ma gazet ma Daily Nation omenyo mano kotudore kod kaka obila mago kwach kich osebedo ka timo nonro kotudore kod yedhe mamero ji ma nengone deroma $8.2 omenda makore lach ahinya. Sharon, ondiki ka ni detectives turn to 7 phones to unearth faces behind drug haul. Kalo ni nitiere simbe moko 7 mago ng'we yamo makoro no yodi kendo aneno ka oyangi kata oket moko kuom simbe makamago. Iwacho ni simbe makamago gin Redmi 2, Voco, Apoko, Realme, Thuraya satellite kachiel kod GPS device ma bende oket serial numbers mag kanyo. Ka bende aneno ni ma en kotudore kod inspector mano mochung'ne wechego mag timo nonro. Nyaka sani koro giwacho ni gichiwo gikwayo mar mondo mi migi thuolo mano mar ndalo 30 mar mondo mi gimeda timo nonro. Wechego mag yedhe mamero ji ang'ene kinde mathoth osebedo ka wayudogi e gwengego mago mag Kadhwath Nam Chumbi. To ma en omenda makore lach ahinya matiende ni yedhegi ne ging'eny ahinya madebe ni seche moko gidonjo gidonjo e lwet jopiny to nyalo ting'o malo tiyo kod yedhe mamero ji ma piny Kenya osebedo ka temo thiro. Bang' yedhe makamagi nomaki Joyce mano chieng' ngeso mano mar juma makoro nokadhone. Gima nomako dhoga kana ng'iyo kata mana kilograms mago mag yedhe mamero ji napenjora ni adima donjo e pachoka ma bende pok oyagi mok maki. To ka gisedonjo e pachoka to ne chirni ma pachoka ng'agi ni makelogi. To jo Ukraine makoro sani koro nomaki ji 7 ma bende koro iseyo
koda yedhe mamero ji mana biro e pacho ka. Ng'eni yath mar bilion 8.2 ok en yath matin. To Joyce akini piny Kenya ka koro walokore ni akini en hub ma koro ikelo kar ne yedhe mamero ji nikech kopogore kamna gi meli ma koro nomak godo yedhe makama. E kind thuolo mosekalo wasebedo kwa loso kaka paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport bende yedhe mamero ji ahinya Bwaburu Kokin osebedo ka kadho kadhi e pinje mamoko maoko. To kisome ite mar 10 malo kanyo wacho ni detectives have noted a rise in the supply of bang makoro nyasore mawuok e piny Tanzania, wuok e piny mar Uganda, to gikadho tong' mano mar Isebania kanyakla kod Malaba kabiro e pacho kae. Koro nyisi kaka mna koko vijende jomadongo wayudore akere keki mago mag tiyo koda yedhe mamero ji. Aparo ni en tich makare mabende koro detectives ma jatim nonro osebedo ka timo. Ta inyanya jok mabende koro dinegi suspects achije mawuok e piny Iran ne bende odadho gi malongo mar yango ni yedhe gi kana gibiro e pacho ka ng'ana kelogi e pacho ka. Yath mabende no yudi ong'ere gi dho ngere kaka methamphetamine mar siling bilion 8.2. Kilo bende thoth wacho ni kilo en kilo 1,135 na gine packages 769 en wacho moro mamako dhok ahinya. Ai kata kamano wageno ni bobed ka imedo keto piny okenge magera mago mag kedo kod yedhe mamero ji madonjo e pacho kae kowuok e pinje maoko. It gazet mar 12 kanyo odiochieng' manyoro wang'eyo ni duond bura mano mar ODM nobedo kod romo margi mokwongo nyaka ne jatelo margi mabende ne en Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga ne wet ngimane. Odeka kae ni ODM moves to stem succession fallout. King'iye kanyo oket pichni mago mag jotelo mopogore opogore mago mag ODM moriwo jagoro mar ODM Edwin Sifuna kachiel kod jatelo makojolo ma Dr. Oburu Oginga makoro ne omilemo mano mar kao kar Raila Amolo Odinga tok kanosewito ngimane. Wang'eni magi duto timore e kinde makoro duond bura mar ODM bende koro temo mar mondo mi oket odgi kamoro achiel. Sharon, tekni mabende giketo odgi kanyakla nyakorom ga jwangu dishi manyoro kaluwore kod oboke mabende Sifuna jagoro mar ODM nowacho. Ne giwacho okenge mopogore opogore. Mokwongo ne giwacho ni gibiro bedo ka gisiro jatend piny William Ruto nyaka chop higa mar 2027 kapok gikawo okang' moro machielo. Mar ariyo Joyce bende ne giwacho ni gibiro bedo ka gitimo rapar mar mosenindo migosi Raila Amolo Odinga e gwenge mopogore opogore. Memorial makama nyakorom ga jwang kaunti ma Kilifi kaluwore kod oboke mana gisomo gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 2 nyaka 3 mar dwe mar 11. Kaunti ma Homa Bay kanyakla kod Migori rapar mar ODM biro bedo ka timo chieng' tarik 5 nyaka chieng' tarik 6 dwe mar 11. Bende celebrations mag ODM wang'eni ODM higani no ingo higni 20 nyaka ne chama makamano los e higa mar 2005. Giwacho ni celebrations mag ODM biro bedo ka dhi nyime chakre chieng' tarik 14 chieng' tarik 15 nyaka chieng' tarik 16 dwe mar 11 mar higani. Ang'e daktari osedonjo James Nyikal biro bedo ka lero mathoth kaka jakanyo mano mar ODM biro bedo koda Cleophas Oloch twak e chal mar piny Kenya. Sharon adwa ni wadhi mana mapiyo piyo mana kisewacho wendo osedonje studio ka kendo winjo be ni wachiwo thuolo mar mondo mi twak mokwongo donje. Adwa ni wang'iya ne Machinglo manitiere it gazet mar 17 nikech Machinglo makamano kang'iye otudore koda sigana mano manitiere it gazet mar 26 mar gazet ni mano ma Daily Nation kaluwore ni en kotudore kod wechego mag yiero mosebedo ka dhi mbele pinyno mano mar Cameroon. Ndike kae ni Biya 92 wins 8th term in Cameroon sparking riots. Talking you Machinglo makama Sharon. Ino kanyo ka an sura maneno kanyo ochalo na mano mar jatend piny mano ma Cameroon. To kineno kanyo otemo mar mondo mi omak komno motegno kodwa mar mondo mi owe. To nitiere nyadendi moro mobedo bathe kocha to gik mowacho bende ondik kanyo. Gidhuluhi wacho ni ochunje kom makata gore godo piny pod ochunja pod omakamaka. Ten ginero mamako dhok nikech tielo mar 8 Joyce kapod adhi mana laro to hike bende oniang'. Mano kaluwore koda nyakorom ga jwang piny Cameroon na gidhi timo yiero maduong' chieng' tarik 12 mano mar dwe ni nyaka sani koro wacho ni jaloch e okang' mar 8 nyakorom ga jwang en Paul Biya mantiere koda higni 92. Akene pinje mag Afrika en ang'o mosebedo katimore koso Joyce nigi chan gi in pok obede telo samoro telo ni bende mit ok we makati tho e kom
titho ataka. Telo mit mangato kosebedo to ino mana kabia koro nyunje. Nyaka sani koro iwacho ni en the world's oldest serving ruler. Ene makoro nyaka sani koro ne oyudo loch e tielo mar 8 kaka jatend piny Cameroon. Tadaro mar mondo mi go nikech piny Cameroon gidhi e tama mano mar higni 7. Piny Kenya wadhi e tama mar higni 5. Gin thuolo mar higni 5 kapok wadhi yiero maduong'. Manyiso ni ka koro make e tielo mar 8 igo 8 times 7 mano mi 56 kapod orula iwacho ni kapod en mane telo wach moro malit ahinya kata kamano nyaka sani wang'e ni opposition kweth mapingo piny mano mar Cameroon bende gisani koro nokoyie koda duoko ma bende nochiw. Nyaka sani koro iwacho ni Biya ne oriombo kanyo kod kwana ombulu madero matamalo 53.66 mano ka noyombo mano nyawadgi ma iwacho kanyo ni ne en mano Isa Chiroma Bakari mano yudo kwana atamalo 35.19 mano mar ombulu. Wach makamanya kora Mugejwang inyalo somo it gazet mar 26 mar gazet. Olo kata mna Moi nikech nawe kana Daniel Moi jatend piny Kenya mar 2 mano rule for long 24 years. Ma ka donje tamne mar 8 manyiso ni thuolo mar tama 7 Osebudhe telo. Parni to pod onyunje. Aya kata kamano adwani wati kod gazet mano mar The Standard ka wang'iyo mana wach mar The Standard omiyo pek it gazet mokwongo mana mapiyo piyo kanyo keep off politics mano kotudore kod jotelo mopogore opogore manyaka sani koro osebedo ka soko tien gi siasa to gin jotend migepe pacho kae. Duol mochung' ne okinde pacho kae Law Society of Kenya nyaka sani bende koro osechiwo duaro mar mondo mi ni doho mar mondo mi otam gi kik gidonje siasa. To wach makamano gazet mar Daily Nation bendo menyo it gazet mar 14 kae kamokete kae ni Babu LSK Vice President wants ministers to stop politics mano ka utudore kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kachiel kod Law Society of Kenya mano Vice President marge mano Mwaura Kabata gine mane gidhie doho ka koro gidwaro ni doho otam jotend migepe mar mondo mi kik gidonje siasa. Pani jotend migepe otelo ne migepe mopogore opogore ma jopiny thoro ng'iyo kaka winjo bed ni gitiyo ma ok winjo bed ni gidonjore weche mag siasa. Pichni moket kae gin jomomako migepe madongo ahinya pacho kae maka gitudore kod wechego mag siasa gichalo joma koro nindo nyabathe achiel to winjo bed ni gibedo non partisan matiende ni ok winjo bed ni giyiengore e duond bura moro amora mar siasa. To bende kopogore gi karamna gi jotend migepe bendo tipo mano mar Ogai mar obila mano mar Douglas Kanja ma bende giseyo ni en bedo sebedo kodonjore weche mag siasa ka bende ne gileko kanyo ne dwe mar 4 mano mar higani e kinde ma bende jatend piny Kenya notero kisera mare mano mar siasa e kaunti ma Nyeri nwaneno kanyo ko Ogai mano mar obila Douglas Kanja bende nowuok oko wach ma bende nyalo karamna paro LSK bende noseyo e okanga mager nyaka gisani wach makamano ntiere doho biro bedo kwaneno kaka doho makamano biro bedo ka yango bura makamano machielo ma bende gidwaro mar mondo mi othi choko wacho ni kare mar 25 katiba ma pacho ka mano Conflict of Interest Act mano mar ma bende giwacho ni it's unconstitutional. Wach mo gik Sharon Kawati. Aparo ndiko kwati kunya korom gajuang weche mopogore opogore ma bende wanono kuku mar ginya korom gajuang ngeni Clofas biro bedo ka donjo kodgi kata kamano warade chenro mar bakoromo abiro bedo kata e weche motendre kod somo ahinya piny mar Ketsagi Kejesea ma bende koro nochako odiochieng' manyoro. Anya korom gajuang gi kanye machopo godo e giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiew tibedo piny isomo e yo makare yena mar mondo mi akaw yo madundo gisane bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bobedo katai e twaka mokwongo e chenro mar piny chala mar Kenya kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.